ka koro jusi chamo muma ema koro ibro tim the actual training ma koro waset agenda mar bunge mar 13 ni ang'o ma bunge no achieve maybe the last 2 or 3 parliaments ang'o ma gise achieve ang'o ma ne ok otimore maber kasto mondo koro wayudi kaka inyalo tim mano to biro timore bang'e nikech ang'eyo orientation ma kamano gi sani bende itimo gi clerk mano mar National Assembly nyaka gi sani ka bende isiemo negi kata mana kama nego bende gidhi nyaka gi sani nyaka rom ge jwang'o par ni od bura maduong' ma pacho ka nego bed ni ting'o jod bura 349 kod 9 286 mago jod bura kata kiero member of parliament ka bende kwan maromo 47 kod 7 gin woman rep kata mana jaod bura mari mar county bende wang'e ni kar chung' od bura 4 nyaka gi sani pok otim yiero ma bende itimo chieng' tarik 29 mang'o chieng' wuok tich koriwo kar chung' od bura wantiere gi Kacheliba wantiere gi Rongai Pokot South gi Kuresoi South akeni kar chung' od bura mamoko kakeni chenro bro chalo nade ka koro usetelo negi e chenro makamage orientation metimo